Thothne ji ok ong'eyo ber kata maino ma chathuno nyalo miyo nyathi kata nyalo konyo godo nyathi. Kata kamano, kaka chenro mar penj laktar wariwore kod oganda e piny mangima ka wa celebrate kata waingo juma mar dhodho nyithindo wadendo kata ni World Breastfeeding Week. Wantiere kod thoro wach mabende abumi kaka wadonje twagni. Kata kamano, kamora mora ma intiere yena mondo mi arwaki e chenro mar penj laktar ni machiegni. Aburoko wendo wa kendo jalo nyobo nyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito kawuono wadhi go mbaka weche mage tasenge koni weche mag dhodho nyithindo kata World Breastfeeding Week. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, amoso nyikora moga juang ma winjo wa gimaneno wa odhiambo ma kawuono ni oyimore uru. Anilonga ni Benson Onyango, haya dala mar Homa Bay, kamoro ni Kanyada, e gweng' moro ni Soko. Koro alonye weche mag mine mayach kod nyithindo. Wariwore kod piny mangima mar celebrating kata hingo juma ma idhodhe nyithindo wadendo kata ni World Breastfeeding Week. Ma bende wantiere ka kod thor wach ma inowuon kaka jalonya. In mibo mule ni to thor wach ni en tiende ang'o to kumwacho mokode e chenro mar penj laktar ka chal nade. Koro dwe mar 8 higa ka higa wan ga gi World Breastfeeding Week or day. Koro jumani mangima wawuoyo kuom dhodho nyithindo. Wan gimoro ni exclusive breastfeeding mano dhodho nyathi kimiye chak mar miyo kende kuom dweche 6 mokwongo. Kasto idhi mbele tok mano kilo chiemo moko to dhi mbele nyaka nyathi chop katin to higa 2 to winjoro kalo kata higa 2. Koro piny mangima yango odiochieng'ni kende kaluwore gi ber ma breastfeeding kelo e kit ngima dhano kaka nyathi to kod miyo. Mane omiyo watemo matek ahinya ni mondo mine ma nyuol oyud thuolo makende mar dhodho nyithindo. Nikech waneno kata ni for a sustainable start in life. Tiende ni nyathini ochak wuodhe e yo makare e piny ka mondo ngimane makiny obed makare. Kamora mora ma intiere nyakwara Mugia Jwang winjo thoro wach en weche mag dhodho nyithindo. Ka ponono ni pok wadhi matut ahinya. Seche wacho ni dhodho nyathi exclusively. Iwacho nang'o katipuonjo nyakwara Mugia ni Ajwang ni en ang'o? Seche ma wacho ni exclusive breastfeeding, I mean ni breast milk mar miyo, chak mar miyo chak, thuno chak ka nyathi onyuole. Ruth gimokwongo monje be ni jowinjo wang'eyo ni nyathi ka seche ma miyo osemako osegamo remo to kochopo jumbe 28 tiende ni sechego chak losi matini ka miyo poni onyuolo nyathine jumbe 28 to miyo no nigi chak ma nyathi nyalo yudo. To ka nyathi ochopo wige 34 to nyiso ni nyathino oseloso muscles mage onyalo chako sak ywayo gimoro kama kapod en ei min. Koro yudo ka breastfeeding en gimowinjo bed ni chakore at conception. Seche ma miyo gama remo chani tiwuotho kode sechego mochop kama obire nyuol makoro en e labor to gi tok nyuol. Koro ok iwe wuoth kende nikech breastfeeding ni waseyudo ni en gima ber e kit ngima nyathi kendo e kit ngima miyo. Mokwongo chamiyo en ang'o chamiyo momiyo wakono mine ni mondo chamiyo gitem matek ni gimiyo nyithindo. Chamiyo ni en gi gik moko mang'eny e iye moting'o maber ne nyathi seche ma nyathi dongo. Nyathi koka ya piny mokwongo en gimo ni carbohydrates. Carbohydrates en gima miyo nyathi teko. Koro which means miyo nigi chak moro kanyo miluongo ni colostrum seche monyuole mokwongo cha mamiyo nyathi teko. Ka nyathi dhodhe to yudo energy mang'eny miyo dongo e yo maber. Mar ariyo en gimoro ni protein e iye. Protein ma koro bro miyo nyathi loso gik moko kaka brain development maber to seche go ne muscles ngeminde dongo motegno maber. Koro nyathini dongo nyathi mo oikore maber. Gima chielo kendo mane iye koro kaka pichani wanyalo nene wachunga siem ne maber. Koro pichani kaka inyalo nene koro asichako ni chamiyo ma gik mane chamiyo mar breast milk. Koro mokwongo en carbohydrates. Carbohydrates gin gik machiwo teko ne nyathi to gimiyo obwongo nyathi bende dongo maber. Ma emomiyo nyathi modhodh maber kuom dweche 6 kok omiye gimoro amora mopogore gi chak ni kende man chak ni kende nyathini bedo nyathi mariek ga. Koro mano gimokwongo ma jaka miyo man gi nyathi ng'e ni kodhodho nyathini maber kuom dweche 6 moko miye gimoro nyathino biro dongo gi brain biro dongo maber. Kohere gi mano to nitiere fats bende en gode iye. Fats gi ma koro biro konyowa koro kaka neno mondo nyathi onen wang'e onen maber kik obed gi chandruok mag wang' nyaka nyathini dhodhi nikech oyudo gini fats gi oyudo ang'o oyudo e breast milk kani miyo odongo nyathi ma wang'e ber ok obi chandi gi weche mag tuoche mag wang'e maber kendo. Gi amino acid ni bende biro konyo nyathi e dongo e gik moko kaka koro kani gik moko mane iye kaka koro transmissions moko mage ka for example idwa golo gik moko kaka koro imulo gimo maliet mondo mi sense piyo mondo igole mag gik mabiro konyo wae. Nitie gimo ni minerals mag calcium koro dongo mag choke mondo choke ni obed motegno kik nyathi nyuol to bed gi rickets gini ka. Koro ma choke nyathi tinde ne ka yudo kodolore kama. Koro mage minerals ma nyathi ne yudo kuom chagni kimiyo nyathi ni chagni kende mo kimed gi gimoro amora. Nitie gimoro ni enzymes gi konyo gimoro ni digestion rego chiemo ka nyathi
chiemo e ich ka nitiere gimoro ni enzyme makonyogi. Kichamo rabuon to ok ni rabuon ema ikawe e dendi, nitie rabuon bedo converted gimoro ni glucose kata sucrose koka oyud kaka odonjo ei cells mag del mondo mi nyathi odongi. To en gi gimoro ni hormones bende. Magi hormones mabiro konyo nyathi dongo. Kinyuolo nyathi to nyathi konyuole to mokwongo o lose weight. Kose lose weight kochopo jumbe 2 to odok i weight manonyuole godo cha. Kaso kochopo dweche 6 to nyebe ni ose double weight no. Matin weight no osedongo nyadiriyo. Ka en kilo 3 to koro bedo kilo 6 dweche 6. Hormones gi biro konyo e dongo makamago. Chagni podi nigi proteins. Proteins mane chakni yot mondo mi nyathi orege mondo oywayo okaw minerals modwaro ka e dende moloyo chama dhiang' kata cha rombo kata cha punda. Koro chagni ema bere moloyo cha punda gi cha dhiang' gi cha rombo kakimiye to biro bede iye mang'eny. Koro biro chande mo gi digestion. At the same time nitie gimoro ni whey and casein. Magi gik makonyo absorption mondo mi gigi odongi. Koro iyudo ka nyathi kapod tin to kidney ne to gi liver ne pok obedo machwo maber. Kech pod otin pod odongo. Koro kimiye gigo, kimiye chak mopogore gi breast milk ni, to whey gi casein ni mala ahinya chak. Koro biro miyo nyathini imiye chak mane iye, ok odhodh maber, ok oyud chak maber mwinjo be noyudo. Koro chak ma dhiang' cha mane iye. Koro miyo ni nigi protein moromo, en gi whey moromo gi casein moromo. To en gi immune protection, en gi gimoro ni immunoglobulin. Immunoglobulin ema miyo geng'o tuoche manyalo mako nyathi. To ka nyathi kodongo immunity ni piny, rageng' dende ka ni piny, koro medo kobedo gi tuoche mang'eny ahinya e dende. Koro mondo tuoche go kik nyathi, mi nyathi chak mar miyo, nikech chak mar miyo nigi immunoglobulin. Cha dhiang' onge kode, cha rombo onge kode, cha punda onge kode. Ti gimoro ni vitamins gi bende nie dende magi nyinyo makelo nyinyo maber e del. Koro gin bende ibodo ka mar miyo ni gin ga soluble, matiende ni ginyalo lungore mapiyo piyo e del mondo mi del ti kodgi kaka e yo mowinjore. Koro cha dhiang' onge kodgi e yo mowinjore, ma cha miyo ni kende man kode e yo mowinjore. Ma sewuoye ibiro yudo ka nitie gimoro ni immunoglobulin factors. Nitiere kute moko e iwa, kutegi ka gin e iwa kanyo to giber. To kopo no wuok e iwa modhi kata e lungs wa kata odhi adundo wa tibodo kokelonwa tuo e del. Koro ibodo ka nitiere chamiyo ni kod gi this bacteria e iye kanyo mabiro geng'o ne nyathi. Koro iyudo ka nyathi komadho chak, nyathi ok diew ahinya, nyathi ok bed gi gik moko kaka athung'a gini ok make ahinya nikech gigo nitiere e del ka makonyo nyathi. Koro ibodo ka chagni bende nigi pi. Pi en atamalo 87. Matieni pigni oromo nyathini maonge pi moro amora michak imiye. Kata chieng' rieny to kidhi ni miye pi ni chieng' rieny ahinya koro wami nyathini pi ni nyathini otimaro ng'owa obedo dehydrated. No, chamiyo ni nigi pi moromo ma nyathini ok nyal bedo dehydrated. Koro mane momiyo chamiyo ber moloyo chak moro amora. Ruth gimachielo kendo ma adwani mondo jowinjo owinji en ni punda konyuolo nyathi to punda ok madh cha dhano. Diel ok madh cha dhano, to dhano madho cha diel. Which means ni dhano timo gima rach. Dhano owinjore bed ni madho mana cha dhano kende. Nitiere yore moko mang'eny ma mano bende nyalo timore godo. Wan gi gimoro ni breast milk bank. Nitie kamo ma jok ma nigi chak mang'eny nyalo dhi to donate chak. Gigolo chak, ginyiedho chak tikano kanyo. Chak kitero kanyo. Kaka remo, for example remo. Dono ka remo ng'ato dhi golo ikono jino dhi gol remo, to remo no kisegolo tidhi kane kamoro ka chiemo ka ng'ato dwaro remo to dhi timiye. The same to milk. Breast milk bende nyalo dhi e milk bank tigolo, to kisegolo tikane. To ka chiemo moro onge chak to dwaro tidhi timiye. But chagno nyaka bed screen, nyaka timne nonro makende meng'ini chagno ler, onge gik moko kaka HIV virus, onge gik moko kaka hepatitis B, onge gik moko kaka hepatitis C. Mondo bed chak maler ma nyathi nyalo dhodho. Nyakwaro Muge Jwang', iwinjo ranyisi ma jalony omiyowa ni iseneno ka punda onyuol to kawo cha dhiang' ema odhodho nyathine oyo. To ang'o momiyo dhano ka dhano onyuol to dwaga ni kawo chak paket, samoro ikawo cha poda mok ing'eyo ni en chag ang'o timiyo nyathi, ok en gima kare kata matin. To iyudo kacha ni chag thuno oting'o gik moko te ma nyathi nyalo dwaro. Iwachoga kacha ni cha thuno ochalo gold, en liquid gold ma onego bed ni irite mana kaka inyalo rito mula manyalo mi pesa mang'eny nikech ma en weche mag ngima. Kik iwil Nyakwaro Muge Jwang' ni wayaw lainde wa mag SMS chon. Namba mar SMS en 3 ka wantiere kor gweng' iyudo ga kiwacho ni seche ma ng'ama miyo osekonyore to chak mokwongo colostrum ma bende okwongo ma pek obiro ratong ni iwacho ga ni ok ober kimiyo nyathi ni moro onego bed ni puke oko. Adwa ni mul na fuon kata kidieny mar chak mokwongo ma ng'ama miyo golo seche ma osekonyore. Ok ang'eyo ni en mane e kind chak montiere godo kani, tanyalo paro ni en man butani. Yes, koro
kamiyo pok onyuol kamiyo pok onyuol to kobiyo dio thunde kama to bodo kogolo chak mo mayelo nya bedo yelo ratong nya bedo chak mo maratong machalo kama ratong kama nyiso ni en gi proteins mang'eny e iye proteins chama koro biro miyo nyathini yudo kaka dongo to bedo nyathi motegno biro bedo godo e iye koro chagno chak maber ahinya ma kik miyo moro amora bukre ni dwa puke chagno en chak mokwongo kinyuol to en ndala kapok inyuol kanyo to biro nyaka ndala 3 tok nyuole en chak migolo en mana colostrum no kendo en oler kasto en ratong kasto dok opek ahinya chagno ni opoto chagno nigi nutrients maber kabisa munje bende nyathini dhodho emo biro yudo godo gik ma kwano ni e chak pod gin e colostrum kaeri mo kik puke jomoko puke ga to mano ok gima ber chagno ber ne nyathino kabisa biro miyo nyathino geng'o ne nyathino tuo biro miyo nyathino yudo chiemo moromo biro miyo nyathino kadongo nyathi ma otegno kaso wenge ne gi neno maber ite ne olosore maber iye bende ok bed gi tuoche mag ma ene ochalo ngima mokwongo mar nyathi to iyudo ka ni thothne seche ma samoro ng'ama miyo konyuol ndalo mokwongo gi to samoro wach kata ni onge gi teko manyalo dhodho godo nyathi kata nyathi onyuol ka pod en premature pod okete e nursery kod kuonde ma kamago ere kaka nyathini dhi yudo colostrum ni miyo konyuol to gimokwongo winjo be ni breastfeeding itimo within 1 hour of birth to samoro nyalo tamore inyalo ka samoro onyuol odhi e theater complication moko bedo koro sebedo separated gi nyathine samoro miyo samoro nyathi bende nigi problem moko mag yweyo gi koro ok onyal dhoth immediately koro bedo separated gi miyo to gima winjo be ni miyo timo pono osebedo stable maber to pod ok onyal dhodho nyathi but oyiene mondo miyo express onyiedh thuno no eri nitie bottles kaka magi matinde nitiere iyweyo thundi maler kiseluoko lweti tiywe thundi maler kasebiya tigolo tidhi miyo nyathi e nursery kuma nyathi nitiere cha kik iwe ni koro ine ling'aling'a ni nyathi ni nursery onge gimitimo nyaka iikri nikech chak biro wuok bende mana ki breastfeed mondo mi chak owuog e dend dhano nitie gimoko adek madwarore mokwongo nyathi nyaka bedi mar ariyo nyaka ibed gi breast nyaka ibed gi thuno mar adek nyaka ibed go bwongo ibedo go nang'o bwongo ka nitiere hormones moko mawuok nitie hormones ariyo nitiere hormone ni oxytocin en hormone mawuok e tok iwacho ni posterior pituitary gland mowuok hormone kowuok to biro e thuno ka to otimo ang'o omiyo thuno miyore kama to miyo chak wuok to nitie mono prolactin ma koro golo chagno koro seche ma nyathi dhoth to oxytocin cha igolo koya e brain to biro e thuno ka to miyo thuno muscles mag thuno ka biyore to nyathi ka dhodho to chak wuok mane momiyo ino ka miyo ya nyuol mokwongo to koni ni rame seche modhodho nyathi matieni oxytocin mawacho cha otiye thuno ka to tiye ich bende seche motiye ich to konyo miyo mondo miyo kik chwe remo mang'eny tok nyuol nikech uterus od nyuol cha ng'wony matin mondo dog kuma nowinjore beno be nikech kane nyathi dongo to obiro malo en be koro mondo miyo dog e piny ich kuma owinjore beno bede en nyamiyo nyaka dhodh nyathi mama abende ing'ini wasedonjo e ber dhodho nyathi kuom ng'ama miyo dhi konyo uterus kata od nyathi cha odoge wang'e kaka yande ne entiere konyo nyathini yudo colostrum ma bende en chak mokwongo cha kopogore kod mano miyo nyathini biro bedo kod madini madwarore nikech wasechako mulo kara joma mine gima konyogi godo kod weche mag dhodho wamule matin kapok wadhi e yweyo nitiere kopogore gi geng'o chwer mar remo tok nyuol to gimachielo kendo ma dhodho nyathi konyo godo miyo en ya seche mane miyo nigi ich manopek nodongo to omedo kilo moingo kilo ne ma kawaida cha mondo mi kilo nodog piny kobo seche modhoth cha to nitie gimoko ni calorie iye kanyo o ban those calorie seche mo ban calories go to nyiso no ko weight ne piny energy weight ni ka koro dok piny koro mondo mi obed gi mo mang'eny e del to mo dok piny at the same time biro konye mondo kik obed gi tuoche moko ka tuo mar remo dhi malo mang'eny tuoche mag sukari ka biro ne dende so seche modhoth cha to nyiso ni o lose weight koro ok obedo base seche moko o lose weight ok obedo base no to koro ok obed gi tuoche moko mag adundo manyalo biro ni koro mano gima ber mar ariyo kendo maber kendo gi chagne ni en chak miyudo nono tich ni nitie chiemo gi dhodho nyathi koro onge gimoni pok idhi nyiewe imanyo pesa idhi nyiewe godo akasi nyalo dhodho nyathi sa onge gimoni prepare in kichiew gotiene to gima duong' ni ywe thundi no timiye mana nyathi ok ni kok idhi luoko sande kok idhi luoko lweti idhi loso chak chiruwe imuro pi malit kok iriwe go kok imiyo nyathi en gima yot kabisa koro mano yot ni miyo kabisa nikech en gima readily available iwacho ni readily available to kata kamano en ben tich nikech
manyalo miyo ng'ato burn calories, mamiyo ng'ato wito ratil, manyiso ni en tich mang'eny mokalo. Ok en chiemo gi dhodho nyathi, en tich. Omiyo mine ma dhodho nyaka rit e yo makare. Tidwa ritgi nang'o nyakwara Mugi Ajwang'a mondo mi o breastfeed exclusively kata dweche 6 ka ok omedo gimoro amora ne nyathi mondo mi oyud konyruok to nyathine bende oyud konyruok. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kaito bende wadhi chako kod SMS ka intiere kod ote machuok. Namba mar SMS en 36000. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. Parminda. Ino kine ka gima nitie gima dhi nyime kind Dana gi Niti. Ji ariyogo aneno ka gima gine ma gikelo weche mang'eny ahinya e odni. Dana, ere kaka jogi ng'wono ne pari mapiyo piyo? Ng'ato ka ng'ato kae ohere. Kata ng'o matimre kae, an ok anyal yie gi Dana. En ng'ama timbene richo ahinya. Ok en ng'ama ber. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Riuriko dwa e chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Usihuzunike ndugu. E puonjruok mar lesson jumani. Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo mani oko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalopaswa kutenda ni kutoa sadaka, kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjone wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo juma mar dhodho nyithindo miyo kapo nono ni peka ng'eni dendi oseikore mar dhodho nyathi, ng'eni kapo nono ni nitiere kod ich onyalo bedo kata ich mar dweche 4 dweche 5 kik ipar ni koro dendi ok oikore, dendi oikore maber mokalo. Tiwinjo kaka jalonywa wacho mondo mi ng'ama miyo dhodh nyathi e yo maber nyaka bed kod obwongo nikech hormones gi wuok mane obwongo, nyaka bed kod thuno. Kopogore kod mano nyathi ma dhodho nyaka bedie, ma kik bed gi nyathi to kidhodhe mano ote bro dhi obwongo ni chak ok dwarre kae kato chak biro ng'adore to kwadwar mano. Antiere kod penjo wabuka penjo 2 3 kaito wadhi nyime kod twakwa kaka wamedo sudo. Antiere kod penjo moro ka awacho na kacha ni penj na jalony ni entiere kod nyathi ma dhoth to entiere kod higni 3. Higni 3 odhi ahinya koso higni 3 pod en acceptable? Higni 3 pod en acceptable nyaka chop nyathi odhoth nyaka chop higa 5. But koro higa 3 koni tiyudo ka koro chak mar miyo cha teko ne chakoro dok piny. Nyathi koro gik mane chako cha miyo cha koro ok nyathi ni ahinya. Koro kata nyathi ni dhodho to tema dia kod mbele gi dhoth but kiko dhodh mang'eny ahinya. Koro itame samoro dhoth mi chiemo moko manyalo miye mondo yud minerals kama ber e dende. Kimiye breast milk koro oingo breast milk tegno ne breast milk koro dongo dende dongo mapiyo piyo. Dwaro chiemo mang'eny ahinya ma breast milk ok nyal miye. Higni 5 mano ng'ama dhi kwath to duogo koka ko chubi gabich ko kiwe mano koro breast milk koro ok nyal konye completely koro kanyo tiwe. Antiere kod penjo machielo ka ni debede ni breastfeeding en part of family planning, inyalo tiko de kaka yor komo nyuol?
exclusive breastfeeding en part mar family planning nango nikech seche mi breastfeed in kane miyo ne miyo ne pek to nitiere hormones moko mane ng'eny e dende koro seche monyuol cha to hormones ka dok piny koro seche mo breastfeed to geng'o hormones ka mondo kik hormones nitie hormones mane estrogen mondo kik estrogen ogeng'e mondo delay gimoni ovulation mondo mi obed kama wacho ni kama miyo wacho ni unfertile munyalo game remo koro seche mo breastfeed to hormones cha onge koro miyo ovulation ok timre seche mo ovulation ok timre nyiso ni ng'ato nyalo gamo remo koro breastfeeding delay fertility. Antiere kod gin penjo ariyo to gichalre koro aboriwo gi kanyakla. Mokwongo wacho kacha ni iluonge ni Veronica upenjo ni ka entiere kod chandruok ni ko onge kod chak ma a en ang'o makelo. Veronica seche ma iwacho ni onge kod chak ang'o matimore kata ang'o minyalo timo jalony wadhi pimo ni. Kae to penjo machielo bende wacho ni wuok kuom Anthony Kula wacho ni ang'o momiyo mine moko wacho ni gionge kod chak to bende nitiere gima inyalo tim mondo mi mama obed kod chak. Wach mar bedo kod chak, wach mar koso chak ni mulna ka a. Yes, Ruth. Samoro inyalo nyuol to ibedo gi chak to koromo. Miyo moro amora monyuol man gi thuno nigi chak. Gimokwongo ma jawinjo nano kapok a explain gimomiyo gimonyo be notimo. Iyudo ka nyathi konyuole to iye charo moro magi kaka kokane chalo ni. Ma kende. I nyathi seche monyuole. Gerom gi kogno mathuon. Kogno mathuon seche monyuole. Matie ni nyathi ni kata nana chak moro mondongo na matini orome koro kako medo dhoth e kaka iye cha medo yaore koro seche minyuole immediately ibodo ka dio thuno medo ka en dry mano is okay gima kelo chak en breastfeeding to kod chiemo koro en sure ni imadho imetho ne ji ji ang'wen tichiemo ne ng'ata achiel mano does it mean ominia ibedo gi snacks in between mang'eny gik mimadho imodho kaka pi ma warm imadho chocolate ma warm imadho soup imadho nyuka mondo bed gi chak mang'eny to seche go breastfeeding itimo every 2 to 3 hours ka nyathi ma onyuol kapok sane oromo to every 2 hours ka nyathi ma sane oseromo tinyalo dhi every 3 hours but kionge chak en every 2 hours matiende e seche 24 onjibe ni kidhodho nyathi tidhodho matin kuom seche adiwa 8 tidhodhi kuom saa achiel kibeda piny kama idhodhe koni thuno ma koni dakika 30 thuno ma koni be dakika 30 kodhodho adhodho ok nodhodho to ninde thuno no ere odhodhe mo continuous koro seche ma chak onge thundi to idwani mondo itimo gimoni positioning maber ere kaka nyathi iketo nyathi e thuno mondo nyathi oyud kaka dhoth maber mondo thuno chak wuog ibodo ka chak thuno kacha nitiere gimo miluongo ni nipples king'iyo thuno itindo gimo mochikore kama matin wadhi nene picha kaka thuno chala kod kaka onego bed ni keto nyathi koro kaka picha wani wanya tiyo kata gi picha wani koro kineno picha wani koro ma thuno to gima nie dho nyathini ni iluongo ni nipple to king'iyo kiya nipple kanyo mochikore no tibono kaka gimo mar nitie rateng' kata kama bir rateng' koro kiketo nyathi e thuno kiketo nyathi dhodho mana gimo chikore no kende gimo chikore no onge chak nitiere gima rateng' kane kai kama chak odake koro seche ma iketo nyathi e nipple cha to dhodho oywa mana gino kama chikore no oywaya to ok oyud chak koro teni kiketo nyathi to gino donje e dho nyathi to part of breast mar rateng' iluongo ni areola ni bende timore nade donje dho nyathi koro seche miketo nyathi kama to nyiso ni nyathi ni sak chak moro amora mane nitie matin mano oselosore ducts makagigi biro donjo ne nyathini to the more i breastfeeding nyaka nyathini tichiemo maber imodho pi imodho gik mimodho maber to chak losore chak biro losore after ndalo 5 kadhi mbele ndalo chieng' mokwongo gi chieng' mar 5 in gi chak matin kabisa nikech kata nyathi gimochamo iro ka seche go chamo gima tin seriously seche ma pok ibet piny ang' aduoki mane pichano wayudo kacha ni nitiere kaka chak wuok e thund ng'ama miyo to mana kacha thuno ni odonje dho nyathi e yo makare tiende ni dho nyathi bende nyaka bed e yo maber nikech dho nyathi kok bet maber to ok odhi bedo kochandore strain mondo mi oyud chak mondo mi dho nyathi obed maber nitie gik ma nyaka ikuong ing'i gi nyathi koro kaka nyathiwani kawe matin neno ka koro nyathiwani mondo mi oyud ka chak odonjne dhoge maber thuno donje dhoge maber nitie nyaka kiting'e nyaka ng'e kae gi tindene gi bed moriere okay nyaka bed moriere for example like this kik obed nyathi ma kimako to ng'uni kama nyaka bed moriere kama to kisebede moriere kama tineno iye ni gi imiyo ka riwore ka giseriwore kamano tibiro ka dho nyathi gi tiume kae ochimo thuno chatir kama koro ma nyathi kadhi kodhi ting'o wiye koro seche iketo dho thuno chak dhoge ma piny ka to nyathi dhi ting'o wiye kama
to koting'o wiye kama to nyiso noyawo kama miyo kopo no yawo duonde kama ma kopo no oyuak chak cha to chak cha donjo maber. Koro mano gima nyaka miyo ng'e ni attachment mar nyathi e thuno bende biro miyo ng'iyo kaka chak wuok. Wathoro ga bedo kod gigo ma joma mine timo seche ma gi breastfeed kata seche ma gi dhodho nyithindo. Iwacho kacha ni latching nyaka time yo makare, tiende nyaka mak nyathi maber, dhoge nyaka mak thuno maber, dhoge nyaka kwak thuno maber. Kopogore kod mano, makosa mage ma joma mine timo ga. Kuom ranyisi kapo ni ng'ama miyo dhodho nyathi seche ma onindo kata kopielore e kitanda, okang'eyo ni mano bende en ga gima kare. Kaito wach moro ma joma mine thoro ga dio dho thuno gi lwedo ariyo chalo makas, okang'eyo ni ma bende en gima kare koso ma nyalo kelo chandruok mage ni ng'ama miyo kod nyathi. Ok owinjore bed ni idiye kama kas kama. Seche midiye kama kas to nyiso ni igeng'o thuno cha mondo mi kik donj ne nyathi maber. Owinjo bed ni lith lweteni ang'wen gi ema mako thuno gi piny. To maduong' ni biro malo mondo mak nipples cho iyo oyawre. Oywaye kama mondo mi odonj dho nyathi maber. Koro kik imak kama. Weche owinjo bed ni make gi lith lweteni ang'wen gi donjo piny mar thuno to lweti maduong' ni bedo malo mar thuno kasto miyo nipple cha yawre maber. To nyathi yudo attachment maber. Machielo kendo nitie positions minyalo dhodho godo nyathi. Kaka jok ma otele pala kama, inyalo nindo gi bathi kama, to ninde kitanda kama flat, tiketo nyathi, apani picha mo nitie kanyo mang' wane, tiketo nyathi, to yudo attachment. Koro for example, mae ma wuoye. Kamiyo mo odhi e pala ma koro nigi rem ka, obiro bedo obiro rem kopo no dhodho nyathi kotiyo gi method ni. Obiro yudo ko oyudo rem kabisa. Koro mae maber kode inindo gi bathi, tiketo teno wiye pilo ting'ore matin kama to nyathi ninde bathi ko oriere tir mana kaka namake cha. Oriere tir tikete thuno kaka na wacho cha. Nitie moro mibedo piny. Tibedo piny to iri mang'owa isiro nding'i kama. To kisiro nding'i kama tikawo nyathi titing'i ensure ni ng'e nyathi cha oriere tir maonge ni ng'ute odolore, onge ni itegi oriere kode tir, kasto ikawo iye to bede iyi kama, kasto ikawo thuno cha to siema dhoge tir tiume ka tir kabisa, kasto iyawo dhoge mapiny tiso thuno ni ensure ni thuno no nipple cha odonjo to gi part mo marating' mana wacho cha. Kata inyalo kawo nyathi timake gi lweteni ariyo. Neno ka ng'ani ni cross cradle. Imake gi lweteni ariyo, imako gi yo ka wiye ka, imake gi yo ka wiye ka, timake kendo gi piny kama, tikete thuno. Pogruok nitiere kind ma to kod ma. Ma ineno ka lwetenegi emoromo ka. To ma ineno ko make kama. At least miyo pressure cha kata kopo ni ne irami ahinya to nyathi ok di ahinya. Bet ka oyonjore matin, but iye gi to nyaka riwre. Kata inyalo bede kom kata e kitanda tiyiengori, tikawo nyathi to ninde iyi kama. Okay? Ti supporte maber, to riere tiri, ensure ni ng'ute ka oriere, ng'e ka oriere tir maber mondo kik ng'uteni jowre ahinya, mondo miyo yud kaka nyalo donje thuno. Mano iluongo ni laid back position, koro nindo chien kama, tiketo nyathi e thuno. Machielo, en makoro beti idhi piny kabisa to koro ninda kuomi. To idhodhi adhodha. Kaso nitiere moro bende miluongo ni football. En koyudo ka nyathini kaka koro nyathini ni kama tikete gi koni kama. Ka tiende ne ng'iyo kocha to wiye ng'iyo koni kama, to yudo kaka thuolo mar madonje thuno to dhodho nyathi. Koro nitie positions mang'eny kamago ma miyo nyalo tiyo godo. Kik idhi beda ga chiel ma pile ma mako nyathi miluongo ni cradle hold no, ni misi kitiyo godo samoro mano nyalo holi, kaso miyo kidhodh nyathi yo maber. To tigi gima imiwinjo ka ber kodi. Kik tigi gima ng'ato koni ni anatiyo gima tigi mineno kisetem mineno ka ber kodi mamondi tigo. Nyakwar Muge Jwang', seche ma wahingo juma ma idhodhe nyithindo en breastfeeding week, ka intiere kod miyo madhodho kaka ng'ama dichuo. Nitiere tich ma onego bed ni tiyo ka mondo misiri miyo ni, koso tijni wene ng'ama miyo kaka nyuola, kaka wede kod osiepe, ere kaka unyalo siro miyo ni mondo mi nyathini odonge yo makare, miyo ni bendo oyud yot seche ma odhodho nyathi e diere machal kod makoso. Mano bendo wadhi donje bang' thuolo machuok mokalo. Kata kamano kapok wachopo kanyo nitiere kod penjo ariyo, yena mondo mi akawgi. Owacho kacha ni penjna laktari ni naseweyo dhodho nyathi to pod aneno chaka e thunda, kasto owacho ni thunde ne lit to ile debed ni en gi shida mane. Sani entiere kod higni ariyo bang' we dhodho nyathi, debed ni ang'o matimore ka? Nawacho ni dhodho nyathi nyalo dhodho nyaka higa 5. Matin iwe higa 2, hormones ni ka pod golo mana chak. Hormones ariyo mana wacho ka, prolactin to kod oxytocin. Pachi pod wacho ni
odwaro pod pachi koni ni gongo gol chak koro miyo chak pod biro wuok e thundi kasi bodo ka thundi lit samoro bodo ka in gi cracks moko e thundi samoro thundi tuo ahinya kitiyo gi sabun to miyo thundi tuo ahinya koro miyo gi crack koro mano nyalo kelo ni that chandruok koro ng'e ani to thundi go ntiere nya bedo crack moro tiko ti gi sabun kanyo koro bidor ke do ka koponi gi charruok moko mago to nyalo biyo thundi no matin to chak mowuok cha omiye ni thundi ka chak no kende en kanyo en pen kila ka kinene no kendo en bene antibiotic onya gengo ni tuoche moko no kidonji gi thundi chutho ka ng'ama miyo osewedho dho nyathi to onego bendi chak duono chuth bang' thuolo marom nade. Kata kamano mago gi moko mathoth wabong'ie kidieny mogik ka bende wadhi yawo lainde wa mag simu waka oyweyo kik dhi mabor nyakora Ramogi Ajwang'a kik isud kata matin. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Chang to nigi varieties mang'eny, lakini korwa koni ma wahero kabisa gin adek. Kaka ma iluongo ni 945. E 945 ni giwacho ni odongo piyo, basto chayo buya. Jobang' ma Equity to ndalo moko ne in 2023 nakawo kodgi loan mana nyiewo go tingani. E tinga man go kani gine mana gi finance na ma ginyiewo na. Challenge ahinya to en mana mar leasing kech puothe go kolo tinde onge. Samo you have money but puodho. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakoro Ramogi Ajwang'a madwaro duoko to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Juma ni chenro mar ng'ejo thumbewa biro ni kawuok e gwenge mag Nyatike. Lando mama lenga lenga nyoremo paro nyisa na wera serio. Walimo jabenga matuklu ang'wen jasuba ei dalane mar ng'e matut. Aneno kaka piny dhi generation ma skuro donjo ubaye muna temu ng'e umi agolo piny ome. Mai Kikbai tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kasto wanuo ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi.
Wacho ni ngima en mondo ayaw lainde wa mag simu ka intiere kod penjo moro amora madiher penjo la jalonywa mae sa mae thuolo mae kinde mondo mi ipenj nikech kia kelo chandruok seche ma isedhodho nyathini wacho ni saa achiel full manyiso ni kete e thuno dakika 30 ichaki loke koni dakika 30 kaeto kisedhodhe titimo nang'o mondo mi chagni odonje dende maber okonye e yo makare. Koro kisedhodho nyathi e thuno mokwongo bang' dakika 30 to ikawo nyathini timone gimo ni bapping. Bapping ni ikawo nyathi tikete kori ka kama kochung' tirudho kore kae dakika moko 5 dakika moko 10 kama to biro jier to koponi ok ojier tinyalo nyoyo ka nyathino maybe ogolo muya moro yo ka chien koni kata nyalo dhi oko maduong' nyiso ni nyathino osebab. Kitieko kamano tiduogo e thuno makoni ichako kendo kaka itimo kocha idhodhe kuom dakika 30 kitieko tichako timo the same thing chakiba pinya kete kamano kata inyalo kete tiendi kama tisapote maber kabisa kama mondo irudh ng'eni kamano kuom dakika moko 5 dakika moko 10 kama mojier. Kosetieko man to kiket nyathino piny ni piyo ni itero dhi nindo ichaki ting'e upright. Inyalo kete ka kata inyalo kete e lweti kama kuom dakika 20 dakika 30 kama kokikete nindo. Mano biro konyo nyathino mondo kikete nindo to chak kik duogi. Chak maduogo no rach nikech ibodo ka nyathini pod otin pok otegno nitiere e ich kacha nitiere muscles moko sphincter muscles moko mageng'o chiemo kodonje e ich to ok duog malo ma nyathi pok otegno mar ng'ang'ongo osetegno miyo wan kwachamo gimoro amora ibodo ka iwuok idhi adhiya to gino ok duogi but nyathi to mare pok otegno koro kikete onindo kamano to gino dhi duogo koro gino bende nyalo hinye sama minyalo ka nyathi keto piny to ka nyathi ochok. Ma dhodho nyathi en gima dhi kawo saa achiel gi nus. Dhodho nyathi en gima ok bi ka emergency, en gima nyaka iikrine. Sasa ok en miyo kere nyathi, ok en mar miyo kende ruth. Nyathi en mar anyuola, nyathi en mar ka en nigi partner net en mar partner ka family members. Koro miyo tich miyo kanyo en mar dhodho nyathi kende ma jomoko ok nyal timo. Ka miyo osedhodho nyathi, okaw nyathino mi wuon gi obape omi min gi obap omi wayi moro nitie kanyo obap dagi moro nitie kanyo obap kata osiepne moro mano biro lime mondo obap. Ka nyathi odhi oko kik miye machak kaw ni kenye nyathi jok man kode support mondo koro sir miyo donga ni en odhodho nyathi kik miye madhodh nyathi ten moluok nyathi ten mochenye nyathi ten mobap nyathi dhi miyo ni biro bedo gi gik mang'eny e dende ma stress biro donjo to omake kar stress kanyo kanyo en important nikech stress biro donjo to chak tuo. Yena kawe simb Jacinta. Jacinta, halo penj laktar. Hello penj laktar. An Jacinta. Na penjo niya. Nyathi ang' manyalo timo nyathi ma tamre dhoth. Naneno nyathina konochopo 3 months nodhoth ga maber kochopo 3 months otamre atama dhoth. Katere hospital to opime to ok oyud kata tuo moro amora. Ang' ma nyalo bedo ni chandruok en ang'o nikech ka beto nyathino go beni dhoth dweche 6 ma okuno thuno gi dweche 3 de bede ni ang'o matimore kata kamano yena kawie simu machielo kapok waduoko mano. Halo penje laktar. Penj laktar Ruth ma Shem to machiegni Shem. Erokamano ahinya. Penjo laktar niya ere kaka dhodho nyathi konyo miyo e weche machalo gamo tuoche machalo ginenene cancer, breast cancer kata ovarian cancer, kata miyo bedo gi high blood pressure. Ere kaka dhodho nyathi kata weko dhodho nyathi e yo makare miyudo ka mine moko nyuolo nyathi to tok ndalo moko 2-3 nikech odiche tich imiyo nyathi no chak tiyo godo. Ere kaka dhodho nyathi ni geng'o breast cancer gi tuoche machalo kamago. Erokamano ahinya. Apa ni wachagi mar Jacinta. Jacinta nyathi mokuno thuno kata waduok kar Shem. Gima timore nyithindo gi konyuol gi to breastfeeding ok en gima automatic ni nyithindo inyuolo ni to chako dhoth. Nyathini nyaka puonje mondo ng'e ni ma thuno dhoth. Koro ibodo ka nyathini kopo ni onyuole to miyo kete thuno kendo kete atachego maber kaka nawacho cha nyathini biro ng'iyo gi gima kamano to koro biro bedo abeda kodhoth. To kopo nono ni nyathini owe dhoth gi kore to kik owawe kamano tim gima wacho ni breast milk expression.
onyiedh chagno to mi nyathi. Pod otimo gima ber, pod ok omi nyathi chak moro amora, pod mana cha miyo cha kende. Koro kapo ni nyathi ok nyal dhodhe direct, to odhi adhiya mbele gi nyiedho chagno to mi nyathi. Ka nyathi onge gi chandruok moro amora mag lep, nikech samoro ibiro ka nyathi konyuol to samoro lewe ni omakore, koro biro yudo ka ibiro tame mondo kik otim nade, kik odhodh maber. Samoro nitie buche moko e dhoge kanyo manyalo tame kik odhodh. To ka mago onge ni nyathi owewa kende, to bende otema dhi adhiya mbele gi training nyathino, to dhi mbele kendo gi ang'owa gi nyiedho chagno to miyo nyathi. Penjo mar Shem. Penjo mar Shem, seche mi breastfeed nitiere hormones kaka nasewacho estrogen gi progesterone hormones. Seche mi breastfeed to koro gidok piny. Seche ma gidok piny cha to gimiyo cells mag breast kachacha thuolo mar dongo, to ka gichopo kamoro to giti kaso giwuok to gibedo replaced gi manyien. Koro nyiso niya DNA mar cells ka ok lokre. Ng'eni cancer en change mar DNA mag cells. Koro seche ma miyo dhoth to hormones ka dok piny. Koro hormones ka ok nyal miyo cells ka dong mokadhore kaka dwarore, manyalo kelo ang'o, manyalo kelo cancer. Another thing ma seche ma miyo dhoth asowacho ni oban calories, matin oduoko weight ne piny. Seche moduoko weight ne piny matin ni cholesterol mane be dok piny. Koro ok onya bedo gi tuoche kaka blood pressure, ok onya bedo gi tuoche kaka ang'o, kaka sukari, diabetes, ok onya bedo gi tuoche mag adundo kama miyo remo ok ring maber e del. Antiere kod simu machielo. Hello penje laktar. Hello penj laktar Ruth Nyajimo. Machiegni wawinji. Moko Yesu ud kaguti ka okatenje. Machiegni okoth, tingna urudondo koth malo mana matin. Inwang'o ng'ato onyuol mihia. To mihia tieko dweche adek kende to osegolo mihia e thuno. Ang'o no matimo? Otieko dweche adek to timo ang'o? Osegolo mihia e thuno. Kapod kumihia otego. Erokamano ahinya. Kawinjo pat neno maber. Owacho ni chopo dweche adek to osegolo mihia e thuno kata osegolo nyathi e thuno. Ang'o matimore kata ang'o manyalo miyo ng'ato timo kamano? To thor wach kata gima watemo lando ka Nyakwaramogi Ajwang' en exclusive breastfeeding kuom dweche 6. Dhodh nyathini kuom dweche 6. Tok dweche 6 ibiro nyiswa kod jalony kaka onego bed ni timo. Ang'o momiyo thothne ji golo nyithindo e thuno tok dweche 3? Ang'e tok dweche 3 samoro kaka sirikal maro miyo ji sani omi ji dweche 4. Kinyuol timi dweche 4 mibedo abeda ot dhodho nyathi titimo gigeni. Chon en dweche 3, sano dhi dweche 4. Koro dok e tich, samoro dok e tich, samoro dok e andi moro. Chako timo tijeni moko, koro biro miyo nyathini igolo nyathi e thuno. Ok igolo nyathi e thuno, gima timore sechego niya, kaka in miyo, ensure ni i-express breast milk tikano ne nyathi. Breast milk en safe, kokan nyiedha kamano tikane e room temperature to nyalo tik seche 8. Kober maonge gimotime. Kichake i-express kan tikete e fridge, to kao ndaladi dala beach ober maonge gimotime. Ki express tikete freezer to kao gimoro dweche 6 kober itia kode. Koro onge kaka inyalo golo nyathi e thuno gi dweche 3 en tiwe kamano. Continue gi expressing your breast milk timiyo nyathino. Iwene ma ng'ato modong' kode dala biro timo nade, biro miye chagno eri. Ka ngiduogo godhiambo tichako dhodhe kendo. Antiere kod Malin, hello penje laktar. Hello. Machiegni Malin. Erokamano Ruth, an iluonga ni Malin. Ya nyicha ne nyathina malaria goyo, en ja 5 months. Natero hospital to pime oyude gi malaria. Then nitie yedhe manomiya natiyo godo, to yedhe gi aneno kosedhi kode maber. To challenge makoro nitie en ni sa asaya modhoth to nitie ahonda magoyi sechego, to once nosefuolo to chak duogo, ong'ok. Koro an onyalo endelea gi miye chak, to ahondano once nogoye ni igoye kosetieko achika dhoth to fuolo then chak duogo. Akia natim nang'o? To debe ni ang'o matimore ka? Okia notim nang'o, to debe ni ang'o matimore ka? Koro seche modhodho nyathi to neno ka otieko dhodho nyathi to nyathi chako fuolo ka gimochur mong'o. Gibodo ka samoro irritation timo ni diaphragm obedo ga irritable. Seche midhodho nyathi kaso miyo nyathi chako bedo gi gek to chako fuolo. Gimachielo kendo manyalo timo nyathino en ya gimotim ni seche modhodho nyathi to koro ka wacho ni dakika 30, koro kochopo dakika 15 to oketo break moro matin to obapo nyathi cha mondo mi chak cha odonj kabisa. Koro kik bed gi irritation manyalo duogo oko mamiyo nyathino dhoth nikech nyathino chako fuolo. Gimachielo kendo samoro nyawe ni nyathino fuolo samoro chako donjo kuma rach, chako donjo e lokro kuru yweyo kocha. Samoro donjo kuma lokro kuyweyo to nyathino chako wiye to chako fuolo.
mago gik manyaka ong'in ko dhodho nyathino to nyathino nie position machal nade to nyathino osedhodho marom nade en gi chak marom nade nikech in gi chak mang'eny to kidhodhe mfululizo for 30 minutes to magi gik mabiro timore ni nyathino nyalo chako fuolo kamano eri to magi gima nyamiyo chak duogo to chak nyalo dhi e loklo mare to hinyo nyathino koro odhodhe matin to obape to chak odhi mbele kendo kapo nono notamore ang' nwadog e siptal mondo mi ing'e ni laktar molonya kuom tuoche mag nyithindo ng'e ni debede ni ang'o matimo nyathini. Antiere kod penjo machielo. Halo penj laktar? Yes, Ruth. Machiegni? Yes, my word is Steve. Machiegni Steve? Yes, adwa penjo daktari nitie piny moro ma mine nigo. Ma ka gidhodho nyathi to nyathi chako wiyo to gipamo kore kaendi. Koro gadi mano be ber. Yes, Steve owacho ni mine nigi tim moro ka. Antiere kod simu machielo akaw gi ariyo. Halo penj laktar? Halo penj laktar Ruth. Machiegni? Iwe Dan Grado Jaugenya Kandandora ka. Machiegni Dan. Inwang'o ni miyo owuok kamoro kata safar odonjo. To inwang'o ka nyathi ywak to inwang'o ka kowuotho seche moko en loyo make to inwang'o kodonjo to ogolo agola law kata ogolo ibra to omiyo nyathi dhok sechego. Onge hitilafu moro makelo kuom nyathi. Penjo na laktar nonego bed ni timo ochopo kono ka nyathi ne ywak to odonjo adonja nomiyo nyathi tugo. Grado. Asante sana. Ruth penjo mokwongo wacho ni nyathi ka chok tido ka miyo biro to pamo nyathi. It is okay but gimonya be notimo nikech sa nyathi chok to nyiso ni chak odonjo kar yweyo mar nyathi. Otogoro mar muya. Otogoro mar muya odino kanyo no nyathino chok kamano. Koro gimonya be notimo oliego wi nyathino kama. Koro kata kopame konyalo loke to loke kama to mako wiye to pamo toke ka. Tok matek mana mos. Ok mana mos kama dibich. Mondo gima odinore no timo nade? Owuogi e dhoge to ka en gima nyalo neno to nyalo ng'iyo dhoge kama mogole. Kiko pame ka nyathino bedo kama. Nikech pame kobedo kama to gino donje lungs. Odhi dino lungs magi karima yweyo to mane manyalo nego nyathino. Mar ariyo, miyo koya oko to kidonjo ya oko ni tidonjo kuom nyathi. Mokwongo ya oko tiloko lew miyago oko go. To kok inyalo luokori tiluoko lweti the first thing mondo kik ikaw kute miyago oko tikelo kuom nyathi. Kiseluoko lweti to breast ni bende ikaw tiyweyo, ok iywe gi sabun. Ikaka gi pimo mawom gi kata mo tiywe maler. Kiseyweyo kok ikete nyathi. Kik iya oko tikonya nyathi na ywak nyathi odenyo tikaw nyathi ichako keto. Mane we ikaw kute miyago oko ka tichako keto kuom nyathi. Nyathi ni pod tin asikeche mag dende kapok otegno maber manyalo konye goyo tuoche manyalo donjo kuome. Antiere kod penjo machielo ka penjo mowuok kuom Queen kawuok Mlolongo. Wacho kacha ni entiere kod nyathi ma jadweche 11 to otamore chiemo kata mana madho chag duka kata nyuka e oko madhi. En odwano dhodh kende. Koro penjo na laktar ni shida nyalo bedo kanye nikech bing ni odhoth mang'eny en kaka ng'ama miyo en ema ohinyore kendo winjo lit seriously thunde ne osechako bedo malit gi e dho thuno. Onyalo timo nang'o mondo mi nyathini ochiem. Kae to Genevieve bende wacho kacha ni entiere kod nyathi ma jadwe 1 penjna laktar ni nyathini nitiere gik mane owuok e dende machalo rashes mowang kama ang'o ma debe ni notimo ne nyathi to nyalo affect nyathini koso. Nyathi ma jadwe 11 ma pod thuno to gologi e tek nikech thuno giyudo ka thuno tich mayot gidonjo adonja kanyo to winjo ka be mili winjo ka more kabisa. Koro gimoji be notimo en niya o reduce the number of manyathini breastfeed godo. Nyathi winjo be ni breastfeed kaka sache na every 3 hours. Koro kosechopo dweche 6 kadhi mbele tichako introduce chiemo moko in between. Alternatively seche monyo be ni dhodhi after 3 hours 3 hours ne nyalo kete gi chiemo no kochamo mana matin kiki wach ni nyathi gimi mielo nyaka tiekte mochamo mana matin no mano rome tok mano miye thuno. Chakirit kendo kod seche 3 kuong ichak kod gi chiemo chama matin kamano. Kasi kisetieko ni tichako imiye thuno. Kikidwari mondo kik odhodh mang'eny ahinya to kik ichak gi thuno. But kade ber ni nyathi ma chiemo maber to chako gi thuno koko chiemo. Penjo mar ariyo ne wacho ni? Wacho kacha ni nitiere kod nyathi ma we assume godo. Owacho kacha ni en gi nyathi ma ja 11 months otamore chiemo mano wasesomo kato Genevieve ni ang'o ma timo ne nyathi ma ja dwe 1 nitiere kod rashes mabende nuwuok e dende.
mokwongo nyathi konyuole to biro ka dende wuogi kumaro rochere dende gigo ka nyathi medo dongo to gilal. Rashes nyalo wuok kuom nyathi kaluwore ni samoro liet ofundo nyathi ahinya, it rash nyalo mako nyathi, samoro oketo nyathini to fundo nyathini gi diaper gi napis moko chenjo. En kako kete gokinyi uduko paro saa 7 to nyathi no osedhi oko, nyathi olaye gino, nyathi olosore gino, koro wango nyathi nyalo kelo thot rashes go in. Koro ng'iane to koponi mago onge to ng'iane to gik moko kaka sabun momo wicho nyathi gin machalo nade, nikech nitie moko manyalo cause irritation e dend nyathi to kelo those rashes mantiere. Koro ng'iane to en ang'o motiyo godo kuom nyathino mamiyo dend nyathi timore kamano. Penjo ng'eny kama okalo. Konyal ng'eyo to bi osiptal mondo daktari ong'i nyathino mondo miye yath mowinjore monyalo konyo godo nyathi. Penjo ng'eny kama okalo mak mana ni saa ema koro maya wang'a. Ok ang'eyo ni wach mogik mwenyalo we godo nyikwara Muge kotenre kod wach mar breastfeeding ni. World Breastfeeding Week en ang'o weche adek ma ok diher mondo mi wiwa wil godo kotenre kod chenro ma kawuono ni. Miyo mora mora mose conceive chak dhie klese mag dhodho nyathi. Kibire klinik tibire puonjou kako nyibe ni dhodho nyathi seche misenyuolo nyathini. Kik ibi kendi, bi gi wuon pari, bi gi ng'at moro support minyalo bedo godo mondo timre nade, mondo konyi mondo mi seche ma koro nyathi osebiro tiyud kidhodho nyathini e yo maber mok iyudo chandruok moro amora manyalo mi idonje chiege mamoko manyalo ketho dend nyathi. Mar ariyo, ensure ni nyathini obedo exclusively breastfed kuom dweche 6 mondo mi nyathini odong koya piny to bedo nyathi ma tegno, dong nyathi ma nigi rageng' mag del motegno, dong nyathi ma nigi obongo motegno maler maber ma biro konye kata in the future ka koro bedo ng'ang'ongo. Mar adek, ensure ni there is hygiene. Ler makende miketo seche ma pod ma midwa dhodho nyathi. Mano gima miyo nyaka ng'e ni sasa ni dwa dhodho nyathino nyaka ensure ni hygiene maintain maler kabisa mar thuno gi mar lweti gi mar lewni ma in godo. Go lewni miya godo oko, kik ikaw ni iting'o godo nyathini tichako godo dhodhe. Mano ibiro ketho ngima nyathino. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi sa kata dwa ni mondo mi imed puonjo gi wanyalo yudi kanye, nyalo miyo namba mar simu? Nyalo miyo namba mar simu en 0705 520 943 0705 520 943. Kati nyalo biro kuma watiyo Third Parklands Avenue ka hospital miluongo ni Aga Khan University Hospital. Erokamano ahinya Jalony Benson, amor kendo adwoko erokamano. Ane wantiere kod Bug Clinic ka kata kamano ok wayudo thuolo mar ng'iye kaeto kaka onego bed ni rito nyathi bende kopogore kod mantiere gik moko ma bende kinene thundi tinyalo dhi mondo mi ine laktar. Samoro thuno barore kata gi kuot en ang'o monego bed ni timo tini nitiere mathoth mokalo mokwamulo. To kata kamano Jalony Benson omiyowa namba ne, kik ibed kod luoro gochne, obro konyi. Yena dwokne erokamano mathoth kuom chenro maber ma imiyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare, jogo mochung'ne taya, duol kachiel kod ler mar studio, erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano ahinya. Ne injahera mar chenro mar penja laktar en Juma, wadendo kacha ni World Breastfeeding Week en familia mangima biro kanyakla mondo mi miyo ni odhodh nyathi e yo makare. Ng'ama buoro kel chiemo, kel chak, kel soup, sir miyo ni kik obed gi stress nyalo miyo chak dok chien, to kwadwa ni chak odog chien. Nyaka kendo odiochieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.